anyalo nyisi ni for sure fans mag Gor osega bedo kaluwowa kendo mane wan tugo ginene makongeni ne gijabiro ga ka game ma chuonge game ne gijaluwowa ga ya ma anyalo wacho ni gisetemo nikech kata samoro be ginyaga kelonwa rabolo choro tugo chamo samoro gikelonwa pi wamodho koro waherogi ahinya koro samoro mabe team ko lose kata draw nikech ndalo moko kanyo ka nwachago league nwachako gi draw mang'eny be wamiyo aparo ni kidogo nomiyo but team kachakore jaga bedo kama ng'eni ka pod imanyo tielo nikech kukelo jotugo kamoro achiel uchako tielo nyaka manji nyaka godro mano anyalo penjo ni en Gor Mahia Queens jotugo wuok kuonde machal nade nikech ka en team makoro ng'eni koro ting'o sura mar Kenya duto kendo kutugo wachna koro tugo NSL kidhi Mombasa nyadi jotugo mabeyo kidhi Nyahururu mano en masawa ma piny Kenya jotugo mabeyo jotugo mantiere Gor Mahia Queens giwuok kuonde machal nade onywando wacho ni jo Kenya duto iye koso jomoko wacho ni Gor Mahia ka kor ng'eyo ka Gor Mahia joluo mang'er Gor Mahia kidhi Shabana en mar joma wuok kisigi machal kamano kidhi 3KFC mar joma chuo gin mar joma sawa chal nade team ni intiere gi jotugo machal nade mowuok kuonde machal nade but anyalo wacho ni team mar Queens en very unique nikech wa accommodate everyone nikech team wa kanyo wan gi Mkamba Kabodia wan go Kuyu wan gi Shemeji wan gi Mkale so en team mobedo o accommodate everyone yeah ka wang'iyo weche motenore kod kaka itayo team machal kama endi dhano ng'iyo ga ni kaponi